loro kargi. Omnicare Medical matiyo kokale nying mar body by design koro yango ni gionge tudruok mora mora gi tho mar Lucy Wambui mane otimne bero kanyo to bang'e obedo gi chochni mochuo wito ngimane. Kar thieth mar body by design koro wuok oko mar kwedo weche maliekore ni bero mane otim kanyo ema okelo tho mar miyo moro mane owito ngimane giko dwe mokadho. Lucy Wambui ne otimne bero mar dusruok mar del e kar thiethno mar Omnicare Medical matiyo kokalo e nying mar body by design tarik 16 dwe mar 10 higani kendo nowuok e kar thiethno tarik 18 dweno kama bang'e ne obedo kod chochni moko morwake e od thieth moro bore Nairobi kama ne owito ngimane tok kane otimne bero machielo. Tho mar Lucy Wambui koro nyayo ichwang' mathoth kowuok kuom jopiny ka otieno mar chieng' tich ang'wen jumani, jopiny, okil mar familia mar Lucy kod gavana machon ma Nairobi Mike Sonko ne omonjo kar thiethno ka gimanyo ratiro ne Lucy kendo dwaro ni olor kar timo bero no. I think the most important thing is that all institutions that are registered as PAS and they are not medical institutions, they are hiding behind shell companies. And all, when you look at everything, go down to the nitty-gritty, what you discover is that these are business people who are gambling with the lives of innocent people. I've been working with the lawyer. The lawyer is acting for the family. So these guys, there's some games they're trying to play, even though they wanted to bribe us here with 5 million. We refused. Because Lucy is our good friend. Not only Lucy. We are here for justice for all the people who have died in this facility. We want justice for them. Okil mar familia Lucy nochiwo siem mager ne jogo matimo lendo ne kuonde timo bero mar dusruok mar del kowacho ni gin bende ibiro kawnegi okang' mager. And I want to say one thing categorically, because you know yourselves, you influencers who have been coming here getting free services, having botched procedures, and then going on television and media and telling other people, innocent Kenyans, to take these procedures. Yet you know you're being paid by these individuals. We are going to follow the money. We don't care whether you sit on what board. We don't care which government office you are. We are going to follow the money. And if you are a wise person, you take 1 coin from these 2 individuals here masquerading. We will find you and you will be a guest of the state. This is a criminal offense. Murder is a criminal offense. We want these guys. Yes, we want these guys to be taken to court. Bangur Makamago, Kenya Medical Practitioners and Dentist Council KMPDC nogolo chik mondo lor kar thiethno mar Omnicare Medical tok ngur mane wuok kuom jopiny e wi tho mar Lucy Wambui. Kata kamano, Omnicare Medical odhi e doho ka gidwaro ni doho ochung' KMPDC kuom chungo tijegi mapile ka pile ka githegore kod timo bero mane okelo tho mar Lucy Wambui Kamau. We appreciate that there was a procedure that the deceased did at my client's premises, but there has been an escalation of circumstances and situations that led to the demise of Lucy. My client, the medical facility from where Lucy did a procedure, is yet to be given an opportunity to state their side of the story. And therefore, we are telling members of the public that whatever they are hearing on social media is not the absolute truth. Kokalo kuom okil margi Danstan Omari, giwacho ni gin kod lakteche ma olony e timo bero mag dusruoka. All the doctors who work in this facility are licensed by the Kenya Medical Dentist Board. They are equally licensed by the body that deals with cosmetics surgery, plastic surgery. Nobody operates here without that certification. Na wahakikishia kama wakili wa body by design ya kwamba tutapambana kule mahakamani kuhakikisha kwamba hii facility imefunguliwa. Wach tho mar Lucy Wambui bende koro mako wang' migao mar thieth mapachoka mosechako timo nonro matut. E weche mag tuke en ni tim mar adhula mar Kenya Harambee Stars obago orako margi mogik e boma ma Kampala motelo ne tielo mar